winjo e yo makare. Victor, IEBC man gi ting mar chungo koko mag yiero. Ahinya gik mineno timore e Migori nikech gin gi thuolo ma kaka ombulu biro mar disqualify jogo manyayo tulo kata matiyo gi tulo e anyenge nikech kowegi aweya gi dhi. Ing'eni sani to pod gionge gi teko nikech yiero pod ok ochako. Jogi ok gin candidate. Mak mana ni wageno ni kaka yiero dhi sudo machiegni ka campaign osebio chaki to gik makamagi wabiro nenie mathoth moloyo. Victor, mana daka matin kende. Waseduoga ya Ramogi FM bang weche manyien masade koro jo mane winjo kokalo kuom Ramogi FM jo mane safari jo team earphone kanyakla kod jo team kuonde mamoko waseduogo kendo keturu mana Ramogi FM kod Ramogi TV moskum ngadi ni dhi nyime kod chelo wach moro. Adwa paro ne jo winjo wane sama wawuoye weche mag IEBC gi ok wawuoye awuoya. Wase paro ni makoro en pulo e kindwa kaka wantiere wan gigni makala par e weche mag yiero gi. Reporting weche mag yiero to bende gi weche mag election observations. Ne antiere 2017 Victor, nyalo paro ka number 1 unaccredited election observer ma 2017 na ang'iyo dhano makwan gidirom 1000 election observers Kenya mangima. To bende okwase mana ng'iye kae kende to nyake pinje maoko e Afrika. Mar ariyo nwaneno kaka yiero gi timore nikech tigi modwa ni mondo wanyis japiny mondo ng'e malong'o e 20 kwachomo yiero mar 2022 anyalo paro ndala chiel seche maloyo 24 Victor ne wan gi mosenindo Chris Musando ka wantiere Bomas kacha manomiyo wai briefings magik monego beni timore kaka heads mag election observer organizations kata groups mi IEBC dhi temo gik mineno Ken wacho ka makato idhi tim te luongo stakeholders, luongo civil societies, magi gibedo gi boardroom meetings, gi otende madongo, magi to dhi timore, juas dhi beti, gi lalruok, nekech riwruoge mamoko mag pinje maoko dhi keto negi omenda kata doko ni budget onge, machalo UNDP gi mamoko. Koro omenda to ginyalo bedo ni gionge go mana kuom sani, lakini mar tayo tije gi mag workshops, gi mag voter registrations gi to biro bet. To gima duong' en koro saa toko gi lendo. Kanye kama chuny wach nitie. Magi tibi tim. Leuni ibigo pas. Jibiro tuengo. Gik moko biro timore. Firimbi nyaka waiki. Firimbi nyaka waiki. Koro saa rueko kama koro idhi lendi. Kae kama wach nitie. Gik mamoko gite IEBC timoga maber. Victor, chenro keto mong'ik strategic plan ma ken penjo cha vote education ma kitim pesa mibi miere diche gi TV ka eme ilande IEBC mago nitie magi biketi procurement gi magi bitim wan wakelo gi nyaka ka magi keto box ka bas gibiro riedo nyaka box kai kama ne gigoya mbulu kai kama ne gitim